divai menyeno ole ndede machon. And gima wadwa buka wacho. And katiba ni osemiyo jomanie lodge feel uncomfortable. Okomi giwinj ka gima gin thuolo mar dhi nyime gi timbe gi maricho mane gitimo chien. So samoro makelo gi e paro mar mondo gilok katiba mondo suit pachgi. Ochop dwach giwegi magengo. Ne kata gima wajumbe igo wach mar CDF. Ni koto se wacho nyadinwoya kendo nyadinwoya kabisa ni wabunge okonego bed gi teko mar implementing projects. Teno ka giluore gidwan gilok nyaka katiba mondo katiba omigi teko no mondo CDF pod obedi e pachgi. Nyiso ni wan gi katiba manyien to joma implement gi pod nigi paro machon. To chik to se loki. And kanye kama pod adwani mondo insist ye kabisa ni nyaka pachwa onego bed ni gimo chakore gi e pachwa. Pach jopiny, pach jotelo mondo wang'eni gik moko lokore. Kitabu maler Muma wacho jo Ibrania sura 7:12 ni ka kit dolo loki chik be nyaka loki. Mano nyiso ni be ka chik olokore to kata kit dolo be nyaka lokore. Ka kitayo piny ng'ama chunga kama tayo piny ma en jatelo bed jadolo dho wuoyo kuom dolo mar weche mag chuny, but ki interprete wach mar telo mar piny, it means the governance, the means of governance mwatayo go piny ka chik olokore to mano bonego lokre. Winje kata ji ka pod wacho nyaka kawuono ni wan opposition. Katiba ni you can't anticipate ng'ato nego bed ni opposition. Katiba ni paro ni nego bed gi majority gi minority. Onge gima iluongo no opposition. The entire parliament nego bed ni ng'iyo executive. Gi oversight executive koko badho gi ni ng'ato yier gi president e chama achiel kata yier e chama machielo. But okene ka mentality manie bunge podi en mentality mar katiba machon. Mane nitie opposition ing'ama nie sirikal, which is not the infrastructure mar katiba mantie sani. So pod oduoka mane paro mar ni nyakwa chak gi paradigm shift in terms of obwongowa, pachwa, kaka wabedo wired gi structured, kochakore jotelo nyaka jago kura mondo wang'e ni wan katiba manyien. In terms of whether katiba is ripe for changes, yes. I would say that's correct. Kata katiba mosebudho mang'eny machalo kaka mar US kano chuoge mwaka mar 1787 to koromo 1789 to already Congress no sekalo first 10 amendments to koromo 1791 to states mag the US no kalo the first amendment 4 years down the line gikalo the first 10 amendments mondo miyo migi teko mane chiwo thuolo freedom of speech, ne chiwo thuolo mar religion, mar press gi gik makamago mane gidwaro ni mondo miyo timre. Koro kata wan wawegi nitie gik mwaseneno bwana Bati mwanyalo go e mbaka makonyo japiny. Kuom ranyisi tij deputy governor en ang'o? Obet kacha no timo ang'o nikech katiba ok omiye role ma specific monyalo timo. Obet kacha the mercy mar the governor. Gimachielo MCAs gi be gin gi capacity maginyalo oversight go governor. Koso gin joma nyalo yware gi governor pile ni kapono tamo gi winjruok to wa impeach gi. Be wanyalo keto infrastructure moro mamiyo MCA miyiero ni. Kech yiero ng'ama idwani mondo oversight ng'ama nigi mwandu turi to ng'ama yiero ni to onge gi teko no. Koro giko ne chuno no mielo mien governor or koko mielo mien governor to wich hante mondo yudi yo minyalo golego. So some of those things makonyo jopiny. Gik mwago e mbaka kaka CDF gi mamoko. Koro wanyalo review mondo wang'i ni ere kaka wa implement katiba ni e yo makonyo jopiny not e yo ma jotelo dwaro. Yes. Omanga. Yes. Lokruok koro chiek winjo bed ni mae thuolo ma koro inyalo time lokruok to ginang'o gini thuoke mage in iwuon ibede e Bomas of Kenya. Yes. Samoro lek maru kata vision